Midhiero osebedo ne jodak mag gwenge mag Nyando e kaunti ma Kisumu nyaka nyocha oula dar gi e miechgi. Riwruok mar UNICEF kod mar Kenya Red Cross ne otimo limbe gwengego kendo ne ochwalo kony ne jopiny kaka Millicent Adhiambo leronwa. Kaluwore kod koth mane ochwe dwe achiel mokalo, oganda mang'eny ne oula oywero e kaunti ma Kisumu, kama oting'o Kisumu Central, Nyando, Nyakach to kod Muhoroni. Ji around close to 120 mago jomodar kabisa mowe utegi, wan gi three camps as we are speaking right now. Oganda go mapong' mar pi ne odaro miechgi nyaka sani neno matek e ngimagi ahinya to e yor gago kaluwore ni pi noywero nyaka chamgi kod jamni. Kendo kama wantie ka wan e skul mar Ombaka Secondary School machon mane pi odare ji. Kuma marach nyocha pi ochakodugo kendo modaro jowa ka mokelo ji ka, ji mang'eny, nyithindo, jodongo, mine moti, to kod jomok nyal. Jowadwa gi pi oketho utegi, okawo gwen nyaka dhok, gi gimoro amora nyaka rombe. Gin gibiro ka makata mana Barangeti mane gibiro go ne pi no odhi go te. Ot achiel wadake ji auchiel. Ma iyudo ka ngima tek kanyo, ma kata kaka wachiemo onge, kaka wanyalo yudo kata pi maler mwamodhi onge, kata kaka wanyalo chwako yien onge, bende wadagi nyithindo, ka onywandowa gi nyithindo ma yawuoyi, to onywandowa gi nyithindo ma nyiri, to gi jodongo be wan go ka. Udi manyoch wayo, gin udi ma ok wanyadok, gin udi ma pi osedonje. Every time pi donje, sani pi obanjo gi ma gin udi mobanjore ma onge ng'ata manyalo dok e dalani. Racho lile mwane no nyathima. Onge ber moro mwane e di dalani. Racho lilo kapok nyathini moro komiye gimoro matini bilo to yese bwana iriyo. Close to 52 ute machuna nyaka gidhi gi rebuild magi eka ginyalo dok magi dakie. Emo mineno ka jok moko pode osik refuge e kae nikech utegi nyaka ger manyien. Gimedo ni kata choche be ne ok otony e lak masirano, gino makoro miyo gidak monywandore, ka bende kata tuoche mikelo kod lil olokore osiepgi. Gin kama suna nyalo hinyogi, malaria kata chogi onge go, chiwo maber mag nyalo chamo bende onge, nikech kata na baf mag luokre onge, kata sabun mag luokre go bende onge. Koro ka gin ka to gin gi chandruok. Onge cho nikech choche mano kunywa go pi nobiro mopong'. Ma kidhi e chote inyalo kata ringo. Wadak mana ni koro ka ng'ato yudo kwe moro to dhi ge tie bungu ni emo kunye kolosore. Wange gi yedhe mwanyalo konyo go nyithindo e yor yoro pi. Malaria ng'eny sani, pi be wang'e ni kelo tuoche mang'eny. Magi moko kuom kwayo magiduong'o godo dhod tend piny owacho. Inyalo kelnwa kony pile ka pile to ok wanyal konyowa maber. To ka gigonwa daikcha magiloronwa Nyando, to wanyalo yudo kaka wadok e konyruok mapile. Wanyalo dok e puothewa, wanyalo dok e lima matindo manche waloko mag alode. Gimiwa kata mana mabati apar kama. Ng'ato dhi ogergo kata mana pamo moro e wi thur kamoro. Kokamano to kata jo Red Cross okelwa kata otundo. Kwa ng'ato kar wi thur moro te dhi basi otundo ni no te dage. Koro chal ng'ama odak e ode. Machielo kutenore kod midhiero mar pong' pino, ten kaunti ma Kisumu kosirgi kod Red Cross kaachiel kod UNICEF noyworo Nyando kod kony mag chiemo kaachiel kod gigo mamoko mar reso chuny oganda go. Ten kaunti ma Kisumu lero ni gitemo kar nyalogi kapod gichano chenro mar biro neno ni oganda go oyudo konyruok mochwere. Mago mwakelo ka. Koro an ago erokamano ne gavana wa ma jatendwa ma kaunti Professor Peter Anyang' Nyong'o kuom wuoyo gi partners wa mondo miyo konywa mondo wakaw gigi kamoro achiel wabi mondo wami jogwa ma midhiero mako mar pi. Bende en chenro mibotim pile ka pile, to bende ten kaunti ma Kisumu ni kod chenro magibo keto kare mar neno ni jogi endi omigi konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny pi darogi. Kony makamago mane oter Nyandogo nosechwal ne jodak mane pi odaro mawuok Kisumu Central gi Nyakach, ka koro Muhoroni sub county ema odong'. Geno nitie ni oganda go biro yudo kony ma ochwere kaka owinjore mondo gidog e ngimagi mapile kaka chon. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Kweth mar rowe